Erokamano Cleophas awinji makare kuwuok e kaunti ma Migori. Nadieri ni kwang'iyo chakre dweni tarik 7 mar dweni mane en Sabasaba nyaka odiochieng' ma kawuono waseneno ka nitie nek ma osewuok kaachiel kod hinyruok ma bende itudo kod obila ma osebedo ka bende rakore kod jong'anyo e kaunti ma Migori. Ka bende nyaka sani kwang'iyo koni kod koni seyo mathoth sani koro oket kuom obila. Ka bende kachako en ni chieng' mar Sabasaba ng'at achiel ne owito ngimane e kinde mar rakruokno. Ka juma moluwe no bende ng'at achiel e kinde ng'anyo ne oneg ng'at achiel. Kano wang'iyo ng'anyo mar ndalo adek mar juma mokalo, ng'at achiel no wito ngimane ka ji maromo 13 bende ne ogo kod lisasi, ka ji maromo 11 bende ne odonjruok mopogore opogore bang' kane ogogi kod obindi. Ma osekelo penjo mopogore opogore kuom oganda kaachiel kod kata mana jotelo ni to e kinde mar ng'anyoni en ng'anyo koso maundu madhi nyime, to jomagi ma itudo kod hinyruok kaachiel kod nek ma bende osene e kaunti ma Migori. Okinyi ma kawuono nitie kod moko kuom jomoko mag oganda e kaunti ma Migori. Wadwa ng'eyo ni to e ng'anyo mosebedo kadhi nyime kaachiel kod seyo miketo ne obila, ng'ama nitiere komarach. Obila osebedo ka tiyo kod teko mathoth koso jopiny ema ok luw chike malong'o e seche ma gitimo ng'anyo. Koro miya thuolo mondo akaw achiel kuom mokwongo mondo ang'e ni to chal nade sama iketo ratiro mag oganda, ang'o bende okang' ma gisekawo kaka jogo maketo ratiro mag oganda mar neno ni thoge machal koda magi ok ochako nenore, to jogo mosenegi kaachiel kod mago mosehiny be giyudo ratiro margi kata ka okalo e nyim doho. Adwa ni chori machiegni mondo achak kodi mokwongo. Adwa ni chakna gi nyingi. To penjo mokwongo en ni waseneno ka ng'anyo dhi nyime e kaunti ma Migori, ng'anyo ma bende gin mago makwedo piny owacho. Nyaka sama wueni en ng'anyo ma itimo yono makare koso obila ema tiyo kod teko mathoth. Erokamano, nyinga en Gloria Ochola, atiyo Migori County kae. Tich matimo en kedo ne ratiro mag oganda. To kawaluo kendo wang'iyo kaka ne ng'anyo bedo kawachako tarik 7 mar dwe mar 7 ni chieng' Sabasaba, wayudo ni oganda nowuok oko mondo gikel ywak margi kaluwore kod pek mosebedo kinda ngima kendo pek mosebedo kata kuom yore mar dak kata mag yudo chiemo. To obila manoketi mondo orit jopiny e seche mag ng'anyono waneno ka notiyo gi teko mathoth ahinya. Kopogore gi goyo gi bunde, nitiere kama obila bende tiyo kod arungu ka rodho joma nitiere ng'anyo. Koro kuom mano naneno ni mano nokobedo maber ahinya nikech ka nitiere gima dhano timo kata e sama gi ng'anyo mar ng'ato en ratiro momiye kod katiba, to en ng'anyo mamuol. Ka oganda pok okelo lweny kendo pok okelo tulo, ok ane ka ne en gima ber mondo obila oti kod bunde magina mondo oneg godo joma nonegi. Masani ka wang'iyo nonro kendo wayudo ni ji maromo 8 osewito ngimagi chakre tarik 7 no, kendo kimedo gi ng'anyo manotimore bende juma mokalo mane mar ndalo 3. Osebed kayo obila bende wacho ne jopiny mok luw chike mag ng'anyo. Un kaka jogo ratiro mag oganda kutemo ng'iyo gini, ng'ama kelo koko nikech jopiny wacho ni dino barabara tamo jomoko wuoth gibayo obila kod kite. Seyo ni kanye to obila teko ne giti gi teko marom nade kaka ung'eyo? Erokamano, king'iyo kaka ne ng'anyo ni otimore kata kaluwore gi kaka ne koro oganda okawo ratiro e lwetgi, iyudo ka wasayo obila to bende wasayo raia bende, nikech sama koro gidino ndara miyudo ka ng'ato ok nyal kalo kendo joma dwa kalo bende gichulo pesa. Ka ok inyiewo kidi miketo oko kanyo to bende iyudo ka kalo tek. Joma nigi geche bende gitamo ni gikal kendo nyaka gigol pesa eko ka gikalo. Kanyo wasayo oganda nikech mano ok en gima ber. Ka ng'ato ng'anyo to ng'anya ng'anya yo mamuol kendo mar ketho gik moko kata mar wang'o ndara kaka ne watimo ma wang'o ndara cha, macha ok obedo maber. Kadok e yo machielo bende asayo obila kaluwore gi teko mane gitiyo godo mathoth. Sama isechwado ng'ato magina mowito ngimane kata nobed mana jamakosa ni noketo kidi e ndara kata nowang'o ndara, gima duong' ma koro wang'iyo sano en ni owito ngimane, ngima mano nyalo tiyo godo mondo kel faida ne anyuolane, ngima mano nyalo tiyo go mondo kel dongruok ne piny kaunti ma Migori. Koro seche go wito ngimane kendo familia bedo gi pek, samoro ka en nyathi matin kata kech wayudo ka nitiere nyaka nyithindo ma pod joma tindo higni 19, jomoko gin joma waluongo ni breadwinners, gin ema gikelo yuto ne oganda maode kata nyithinde kata chiegi. Koro sama wito ngimane, familia bedo kod pek. Emana kwayo ni ka nitiere yo ma obila nyalo tiyo go mopogore kod tiyo gi magina mondo gineg godo joma ng'anyo, to afadhali kata koro mak gi to tergi e sel mondo gidhi tergi e court mondo gogi faini mondo obed puonj ne joma chielo kata next time ko ng'anyo bedo to ji ng'eyo ni ging'anyo e yo machal nade mopogore gi yo mar bayo obila gi kidi to obila be tiyo gi magina mondo tiek ngimagi. Kapok akawo pach ng'ama achiel mogik en ni to ng'anyo machal koda mae pono dhi nyime, rakruok dhi nyime, thoge wuok ma an gadier ni ok dwe ni thoge owuogi. Ang'o ma watimo kaka riwruok makelo ne oganda mano ni thoge gi ok onego owuogi?
Gima wasebedo ka watimo kata ka ne pok warito mondo demonstrations kata ng'anyo chakre, en ni wasebedo kwa romo godo oganda kidienje mopogore, waromo gi vijana kata joma tindo, waromo gi joma mine, waromo gi jodongo. Kendo wang'iso gi ni magi e dalili manyiso ni tulo nyalo bedo, especially ka itimo gima chalo kama kata itimo gima opogore gi gima chik wacho. Kidhi oko mar chik to inyalo maki, kendo inyalo tweyi, kendo inyalo donjni, kendo inyalo chulo fain. Koro ng'anyo mamuol bende wapuonjo gi ni kata king'anyo to winjo bedi ng'anyo king'eni iluwo ratiro mar katiba, iluwo gima chik wacho ni sama idwa ng'anyo, magi e yore mowinjo bed ni iluwo. To kopo ni idhi oko mar yore ma katiba omiyi mondo ing'any, tibiro maki kendo ibiro kawni atua. Koro toke no, kata kane ng'anyo osebedo, bende wasebedo gi puonj kuom familia manoyudo hinyruok, watimo negi hocho, familia manowito joge be wasetimo negi hocho, wasetimo matek kabisa bende joma dwaro lawyers bende wa avail negi lawyers maonge chudo. Erokamano kuom pachi kamano. Wakaw pach ng'ama chielo mogik. Adwa ni chakne gi nyingi e kinde meseno ka ng'anyo ni dhi nyime. Ng'ama onego osetim ng'anyo ni ka oluwore kod chik kaka katiba wacho, to obila bende osetiyo kaluwore bende kod chik e sama koro gigayo joma ng'anyo gi. Erokamano. Iluonga ni Omole Opinya. An be atiyo gi migawo ma ok mar sirikal miluongo ni Rapado e kaunti wa ma Migori kaendi. Ng'anyo oyie gi katiba, to ng'anyo mwaseneno katimore, mana kaka nyamera nosewacho, waseyo obila to kendo waseyo jopiny. Mokwongo wakwayo ni jopiny nigi chandruok magidwa ni gi emomiyo giwuok e ng'anyo. Katiba ma wan go mar 2010 ni wacho ni samwa dhi e ng'anyo oyienwa ng'anyo, but ng'anyo no bed ng'anyo mamuol, peaceful demonstrations, kendo watero wechewa, watero ne jogo mani authorities peacefully. Ok watam ng'ato dhi kamoro, ok waketh gir ng'ato, ok wahiny ngima ng'ato. Omomiyo wan kaka migawo ma ok mag sirikal pod watemo puonjo jothurwa ni ng'anyo to wabro ng'anyo ka sirikal ok timnwa kaka wadwaro. But seche ma wadhi e ng'anyo, wabed jogo maluwo katiba, wabed jogo mang'anyo mamuol, wabed jogo ma air grievances wa e yo mawinjore gi sheria mantie. But komachielo, katiba no noloko police force mane wan go e ndalo machon to a police service. Matiende ni police ma wan go sani onego bed ni en police maritowa seche mwadhi e ng'anyo. Polise manyocha owuok ndalo mag ng'anyo manyocha osekalogi otiyo gi excessive force. Excessive force ma ok onego winjre ni gitiyogo. Ok onego go ji bunde, ok onego gidir ne jogo mang'anyo e yo mamuol tear gas. Ok onego gidhi e ute ji magimuki. Ok onego e ng'anyo mora mora, there is no life that should be lost. Koro we call out on the police ni seche ma ponono ni ng'anyo dhi mbele, giwuog to girit ngima ji, to girit property ji. Kaka nyicha gitiyo, wan kaka civil society wakwedo kendo wacho ni gitiyo marach kabisa. One of the things mwatemo timo eni wa document. Koro ginyalo we ni gitimo kamano, but wa document, and at the right time wabro golo report manyiso kaka polise ma Migori County nyocho tiyo e yo marach e kinde mag ng'anyo. Kano wang'iyo kinde mag ng'anyo ndalo adek mokalo, juma mokalo, waneno ka muoch mar lisasi muoch nyaka saa 4 saa 5 otieno e boma Migori. Mae pod nyiso ni jo ng'anyo dhi nyime kod ng'anyo koso ma maundu bende ko joma okaw thuolo machal koda matang'o musetime kaka joma. Gigo nyocho bet kaka nyocho wang'iye nyocho kikore. Ntie jogo ma jopiny mawuok ma ok jo ng'anyo makawo advantage ne sama ji ng'anyo ni to ketho property kendo timo looting. Mago wakwedo. To polise be achiel kuom nonro ma wan go ma pod malo wacho ni polise be medo ji ng'anyo. Gidhi to giketho gik moko, gitugo jok ma peaceful ma miyo ji bet gi ich wang'. Koro mano be nyocho timore kendo mano be wakwedo.
Erokamano ahinya kinyalo winjo mago duond jogo makiratogo mago gande kaunti ma Migori. Ka bende giseyo obila kako machielo bende giseyo jopiny ma bende wachne moko kuomgi ok lure kod chikgo mar ng'anyo. Waneno ka e ng'anyo mar ndalo adek ma juma mokalo ji maromo 46 ne omaki kod obila ka otergi e doho. Ka bende wanyapa odiochieng' manyoro maromo 26 kuomgi nyo chwal e dono marongo ka iseyogi kod keth mopogore opogore kinde mar ng'anyo. Machiel kuomgi en mano mar bet e ng'anyo ma chik ok opuodho ka achiel kod kata mano mar ketho mwandu ma oting'o mano mar wang'a paya. Ka bende nyaka sani koro kwayo maduong' bende koro ikwayo kod ruogni en ni jogo mang'anyo ong'any kaluwore kod chik to obila bende koro ti mana kod chik e sama bende koro gigayo jogo eko matimo wechego mag ng'anyo. Mano Juma kiuke kaunti ma Migori. Okamanya kumbago no twak gi jokene ratich oganda mantie kanye kaunti ma Migori kendo ang' iluw weche mamoko ripono ka gigolo wabiro luwe bende achiel kachiel. Erokamanya Juma kama